Rowere mawuok e kaunti ma Kisumu komakore kod riwruoge mamoko biro kanyakla e riwruok e odiechieng' mar dhialo rowere e piny mangima ka gihingo juma makende mar rowere ka thor wach maduong' ma gitwakie en manyo yore mag bero kor lwasi ma nyaka sani oserochore e kinde ka kinde. Ripota marwa Steve Biko miwa ler. Ne en odiechieng' mamako chakruok mar juma makende mar rawere e piny mangima, gino mabiro rumo tarik 11 dweni. Rawere e kaunti ma Kisumu komakore kod riwruoge mamoko nowuok kar rombgi mar chopo kendo lero lek margi motenore kod kedo gi lokruok e kor lwasi. Chenrono geto neno ni gipidho yiende ma kwan gi loyo 400 e kind gik mamoko mar bero alwora. Ne youths wetena, en wigwa Youths for Climate Action and Green Skills. Wawuoguru oko kendo wakawuru space ni. Kik wawene joma dongo. Ma en space wawuoguru oko wakawe kendo wabed kanyakla achiel kwatiyo kanyakla achiel kwa conserve our environment. Ok mana pidho yiende kende to nyaka wa ensure ni environment wa gin clean kwa kwanyo jwelni kwa temo kaka wanyalo tiyo gi chupni mondo watim go gik mamoko mondo kik gibed e environment wa. Koro watemo matek nikech ojende kinde duto e weche mag dongruok gi ok gijadonje. Koro watemo mondo waywa ojende mang'eny mondo odonjre e weche mag dongruok, weche mag rito alwora, mondo duondgi bende owinjie seche ma iloso gik ma kamago. E kindeno bende ne gigolo duondgi e weche mag tong'o yien aoyaye mosebedo ka nenore pacho ka ka gisingo chung' motegno gi chenro mag neno ni kor lwasi oriti e yo makare kendo kwayo piny owacho mondo ochung' gi rowere e siro chenro maggi mag rito ler mar alwora. King'iyo budget manyo obedo allocated to climate action, very minimal. So we cannot talk about climate action ka funding bok otim nade ok oketi ni government rely on donors. Number two, colleague na nowuoyo ni county government ma Kisumu osedhi atua mamalo, and that is, it's one of the few counties moseketo gimiluongo ni ward climate monitoring committees. But we need to talk, move away. Let the county government put enough resources mondo gi finance those committees. Tend kaunti ma Kisumu bende omedo jiwo rawere mondo oket maino e ber alwora. Wajiwo bende ni jogo manyalo kendo tiyo gi gik mwasetiyogo machalo kaka plastik mondo ochak olosgo gik mamoko. Gitim kamano mondo mi kik wawe plastik kata achiel donj e nam. Lokruok e kor lwasi en gino moserocho ahinya kit dak, pith kod muya ma oganda yweyo. Kata kamano, en gino minyalo kony. Ojende kod joma dongo koro iluongo mondo mi giriwre mar bero lwasi ne tieng' masani kod mabiro. Steve Biko, Ramogi TV.